Nokoromo ke juang oyawre machiegni wantiere kar kae nonro mar gazet chako kawuono kaka ineno kar ka gazet odiochieng' ma kawuono wada mana rango ka iwacho ni ka watwa kendo wanono ni gazet mar The Standard, gazet mar Daily Nation ka gintiere kar ka gazete madongo mabende omiyo pek odiochieng' ni ma kawuono antiere kodgi ka gintiere kar te Daily Nation ni ka The Standard tiere kar ka machiegni chenro nyinga Cleophas Loche Kisumu Kenya kwaro mokeo nyaka Tsago to koro sana da koni maling' mantiere iye ka iwacho ni gazet be kisomo inyalo yudo thuolo mar ng'eyo weche moko mag tije mantiere iye ka iwacho nitie tije moko bende milando iye gazet koro some en siling 60 Kenya ka siling 1,700 ka intiere e piny Tanzania ka in e piny Uganda nyiewe kacha siling 2,700 koro Kenya ka en ma siling 60 ang bed gi ng'eyo ni en ang'o matimore kuonde mopogore opogore kaka ite mar 10 kod ite mar 11 e gazet mar The Standard ang ne tenda molande iye kanyo nitiere chiro monego bed ni gero e counties wa makaluo migere counties mamoko oland gi kar ka koro kiyudo thuolo ka in kaida timogi aneno mantiere Siaya Ugunja mantiere Rarieda mantiere Siaya kendo Bondo Town mano mantiere macha Usenge Luanda Kotieno kod mantiere Ugunja aya mago kod moko bende mantiere kar ka ang'wa koni mana ka koro waneno gazet okinyi makawuono koro bed kora ka nyaka giko to gini bok watime kendwa wantiere kae kod jofwambo athoro kelo jofwambo pogore opogore mondo mi gimiwa pachgi ka jok manie pap bende wache samoro nitie jok ma nyabedo ni some ka ntiere kumopogore koro matu pat jandiko kama ntiere ka wada range walidh ne lidho oboke kawuono ibed kod siso mar nyiewe ka wantiere kodi ka achiel kachiel dakika osekalo dakika 30 kod auchiel tok sa 12 mar okinyi antie ka kod Chris Owino yawre chiwo nani atiyo makare ndalo mathoth yes ka eru piny ka oko gazet waroma roma gazet ka ema samoro bende wabudho ni ahinya barantie ngema aduogo ber koro ka wantie ka wadano gazet mar The Standard mokwongo ka dwaranga ne gazet mar Daily Nation weche monchiw kata momi pek e weche gi duto Daily Nation miyo pek gazet mar Daily Nation ka kirange weche mag twak kachiel kod ka mibadhi makoro bende liekore niero notimore sectors mopogore opogore ta ahinya ma sector mano mar public works maka bende wacho ni junior staff maromo nani wacho ni kwan gi kata pok oyange yo makare dwe ka dwe ne giyudo kacha moyo siling 1,600 mag weche mag mibadhi mantiere kar ka kachiel kod ka weche mag daro joyal buche mano neno kacha kolando odiochieng' manyoro gazet mar The Standard giketo thor wach ma Sharon Ong'aw dhi bedo ka twak odiochieng' ma kawuono ma wacho ni higa achiel tok yiero kama wacho ni yiero en 1 year later tiende nang'o ka wantiere kar ka kind gazet ariyo gi Chris giduto gin siling 60 kirango gi kar kae e piny Kenya ka giduto siling 60 koro en mana penjo ni mane ma ineno ka dhi usore tinene nang'o in kaka inene mago kalure gi thund weche mantiere wigi ka gite gin siling 60 kata kamano aparo ni weche mag mibadhi en wach ma jopiny kawoga kod mbi ahinya koro thoth jopiny nyalo wacho ni gikawo oboke mar Daily Nation mondo ging'e to sirikal mayuak ni onge pesa sirikal manyaka counties nochopo karibu dweche 4 kapok ochwalnegi pok mar omenda sirikal ma kata na task force mane ng'iyo weche mag obila pok ogolo report mare bang' thuolo mane omiye kalo weche ma wachre ni bentiere ywaruok ewi omenda michulogi sirikal ma ne seche moko iwacho ni kata na chai mar aput kata kweth mane tayo twak kind Kenya Kwanza kod Azimio miluongo ni bipartisan ne seche moko chai kata bomas ne onge to jomoko ne akod siling 1,600 junior mago jotich manie e ong'ala mapiny en gima chal en irony sirikal ywak no onge pesa to kokoni to millions of shillings lali weche mag mibadhi koro aparo ni jopiny ahinya jolony mang'iyo weche mag telo makare bro ng'iyo Daily Nation to ere ka jogi ne yudo pesa to pesa ne giyudo kuro nikech sirikal osebedo ka wacho ni eka wachoko pesa ka wachoko to wachulo gope mane handshake oweyo kara magi to nowuok kure magi bende joga handshake to gazet mar The Standard anta wuon to ada chako kod Standard nikech odiochieng' ma ketgi ma kamae e higa mokalo Nonro Sugoi Ako no Sharon kore ibo kono wa no chal nade. Sechegi
noyudo kan Langas Primary School mano Eldoret emane wachake Langas koyo ne ng'ich dhano ne opong'o line kanye mane wapenjo ne an kod nyawadwa Chemutaye Goin to nitie jal moro mane ni ilai mago ombulu to ng'iyowa sana koro watiro ne Mike wapenje ni mbona wewe umejitokeza kupiga kura asubuhi ilhali kuna baridi na wengine wajajitokeza to ng'iyowa kwa kweli sina maoni wacho ni gachiel osekalo mar sina maoni gachiel paro na kaka ne wago ng'wech waringo wawuok Langas wachomo Sugoi from Sugoi wang'iyo malo Huruma Primary School wawuok kanyo wadhi malo Keses waduogo nyaka kar Oscar Sudi ne waringo kech jopiny nen kod geno ni yier mawang'ni nyaka wayud lokruok Joazimio nen kod geno ni wan kod deep state jo Kenya Kwanza be ne wacho ni Mungu tu yes hai nyakoro mo jo wachaka ni gazet mar The Standard ka iwacho thor wach ma intie karka eni gachiel bang'e ino kako ndike karka nyakoro mo jwang gigo mabende koro osebedo kata ka mulo chunyo ganda ahinya wacho ni gin mage kwano ombulu bende ondike karkanyo mano jatend piny Kenya kano luto ombulu ka entiere Sugoi Chris Kinogel no pichni go achiel kachiel man tarik 9 odiochieng' machalo kama an antiere iye ka mana kama ntiere sani be sapar gariyo ne wasetudre gi Chris osekono gima timore kar kacha to ahinya gigo ma oganda jo Kenya penjore ni sani ero gigi duto timre yo machalo nade weche gi mag yiero manotimore kacha higa achiel mokalo omigi peke ite mar 2, 3, 4 kod mano mar 5 okinyi ma kawuono ka irange karka iwacho ni singo kachiel koda kadieri mantie Chris sirkal ni higa achiel ero osekalo pod wan mana ka giloso gigo manotimore e yiero to higa ero osedhi nitie kata weche go mag siasa nitie mag uchumi nitie weche go mag pur nitie weche go mag jogo maketo sirkal tesre kata mago mag opposition gi weche go mag somo nitiere gik ma gichopo kare nitie gik moko mapok gichopo kare mapod nie yo jomoko wacho ni migi thuolo higa achiel eko kero dhi rumo ban ok wachopo kata dwe manyien iwaneno ka higa achiel are no cham muma kaeto bang'e thuolo malach thuolo machuok bang' mano nyaka ne jotend migepe donji higa achiel bende bedo kacha korumo paro mantie kineno ite mokwongo mai mochiw karka weche somo weche mag pur mago mag jok maketo sirkal tesre kachiel koda ka weche mag uchumi gisetimo yo machalo nade mana kaka en kaka ondike kar kae kachiel koda ka weche mamoko ng'eni ka watieko ite mokwongo ni nitiere nyaka sani weche mapod dhi mbele kanyo koda siasa pod dhi mbele wach penjo ni gidonje campaign koso gidhi e yo machalo nade pod da ket UDA mondo bed gi mbi maromo nade mano ka pod imedo mana ndik jok mopogore opogore limbe ma pod itimo konde gi konde kasani bende iwacho kanyo ni ero nitiere chenro mopogore opogore ma sirkal yawo geno nitiere dhi tieki koso kochopo tarik 13 dwe manyien Kenya Kwanza dhi bedo kod higa achiel e ofisi to bang' kochopo tarik 20 ibro bedo kod dwe achiel nyaka ne gichuog 10 migepe adiera en ni kinde campaigns kod kinde tich gigi opogore adiera machielo en ni higa achiel ok yot mondo sirkal okel lokruok maduong' wawe uru siasa ke thenge owacho adier higa achiel en thuolo matin ne sirkal mondo tim tangible development kata timo lokruok mongirore kata kamano sirkal nyalo keto blueprints nyalo keto chenro magibiro tiyogo e kelo lokruok e bwo higni 5 kang'iyo sirkal mar Dr. William Ruto higa achiel mokwongo nyaka wamiye puoch kod pak e ang'o achiel kuom singo manosechopo achiel kuom singo mano owacho en ni ka oyiere boketo muma piny joyal buch auchiel mane jatend piny machon Uhuru Kenyatta odagi gwelo obiro gwelo e apisi mano ne otimre odiochieng' achiel bang' William Ruto chamo muma mano nyaka wamiye tik nyaka 20 mar ariyo ne osingo ni kodonje tich e bwo ndalo 100
odhi loso aput moyiedhi madhi nono weche mag obila, weche mag osara margi, kuonde magidakie, weche mag thieth mag medical cover. Magno no osingo ni obiro timo e bwo ndalo 100. Adir nyaka sani aput makamano osepuodh kendo telne kod ogai machon mar joyal buche David Kenani Maraga, ma warito na report mare. Nosetieko chenro mare mageno ni gidhi golo report margi e kinde mabiro. Mano wami jatend piny William Ruto tik nyaka 40. Mano singo mosechopo. Ne osingo ni ka oyiere ni koketo muma piny, odhi duoko chenro mag kadho wedhe mag Mombasa. Odhi duoko gi Mombasa nikech ne ntiere kane ogol chenro mag dho wedhe nyaka inland port ma Naivasha. Ne osingo ni kodonjo to odhi duoko weche mag dho wedhe kata Ports Authority nyaka Mombasa. Jatend piny William Ruto osetimo mano, wamen tik. William Ruto bende ne osingo ni odhibiro chuogo omenda moyiedhi mideno ni Hustler Fund mar bero mar jolo johala matindo. Mano ne otimre Green Park. Kinu na cover that event. Mano wami Ruto tik. Ne osingo ni obiro duoko piny pek mar ngima. Kae kizungumkuti. Kuom singo mane Ruto chiwo, ne osingo ni koketo muma piny to odhi duoko pek mar ngima piny. To odhi bero uchumi. Gini osemiyo jatend piny wich bar. Jogo mong'eyo weche mag uchumi nyisi ni weche mar uchumi ok en gima inyalo loso kod ndalo adek, inyalo loso kod wik achiel kata na dwe achiel. Weche mag uchumi en weche ma en gima rarie nikech iyudo ka weche motegore kod uchumi ok gin weche ma pacho kae kende. En gima mako piny mangima. Koro iyudo ka jatend piny William Ruto no biro e kinde ma uchumi ne rach, to ne ok en rach e Kenya ka kende. King'iyo piny Amerika, inflation ne hit 8%, the highest ever. Mangiso ni uchumi na okrache Kenya ka kende, uchumi rach nyaka e pinje maoko. Shida eni kinde mane timo campaign, jogi ne wuondo jo piny. Ruto ne giwache ni kinde chopo ni tadhi bero uchumi ma Kenya oketh kod Uhuru Kenyatta kod handshake. Tadi nyaka wang'e e kinde siasa, kinja siasa inyalo tiyo kod wach moro amora manyalo miyo iyudo ombulu. Koro magene giwacho kinde mag campaigns to mana e siasa. Tadiera en ni gisetemo keto chenro mag duoko piny pek mar ngima kokalo kuom miyo jopur mbolea e nengo moyweyo. Kata kamano jopiny biro neno ber mar chenro makamano ka jopiny ose kayo cham. Bang' kayo cham to bei nyalo lor piny. Koro serikal Ruto osetemo kuom max 10 anyalo miyo Ruto 6 ewi 10. Mano kala bich mana matine wi. Okala bich matine wi. Ero kamano inya Christian. Koro mogi jwang weche gi duto ka idarango gi ang'erangi kata ite mar 2, ite mar 3, ite mar 4 kod mano bende mar 5. To ite mar 5 waranga ne singo mogik mantie kanyo mano chuo ne oganda ma bende nyalo wachore maka jok manogo ne gi ombolo maduong' ahinya. Mano ntiere ochakore ite mar 4 to dhi nyaka ite mar 5. Picha madane warangi nitiere ite mar 4 kama ntiere piny kanyo magisingo Ruto promises to South Rift counties. Mano mutingo kacha Kericho ni kacha Baringo, Nakuru, Nyandarua kod mano ma Eldoret. Mano kairango kacha ka mano Eldoret oket kanyo kuom ranyisi mano county mano ma Uasin Gishu. Ka wanyalo range kar ka mondo mi wane ni singo mantiere kar ka manya bedo ni chopo kare kata manya bedo ni podi ntiere affordable housing ma Kericho ka. Inene kar ka maro monade 10,000 mago units mantiere kacha county ma Kericho. Apaya mano mar Kericho aina Moi, Fort Tenan, Nandi Hill. Mano singo mantiere kar kanyo. Mano chiemo moko mapodi rito ka inyalo bergi kata ka inyalo los manyien e kinde ma gintiere kar kacha. County ma Uasin Gishu tingo ngadho malo mano mar alap tuke mano ma Kap Katet ma bende kinene kar kanyo kachiel koda ka loso apaya no mano mar Kapsoit, Sosiot kod mano ma Sondu. Mano bende singo mantiere kar kanyo Chris. E county ma Nakuru, county machiegni kodi ahinya. Inyane na ngoy wiye kanyo mutero rekodi. County ma Nakuru neno ka jatend piny ne osingo wach mar Itare Dam to maen kinde mane Nakuru dwe achiel mokalo. Ne owacho ni gise manyo constructor kendo ne giseketo omenda mar gero Itare Dam madhi bedo achiel kuom dams madongo ipacho kae kendo dhi konyo weche mag pi. Jatend piny ne owacho kane Nakuru dwe mokalo giseyudo contractor madhi gero Itare Dam.
ute 20,000 affordable housing Ruto e county ka county kodhiye ochako chenro mar gero ute ma bechgi oywe ute manyasani. Koro county ma Nakuru ne osingnwa ute 20,000. Chenro ni osechakore. Magi ute 20,000 e bwo higni 5. Chenro maga ma osechakore. Chenro mar agricultural park kod Naivasha Industrial Park mago weche mane owacho kinde mane Nakuru e kinde mane dinde obago alam makende e county ma Nakuru. Kendo magi chenro gima nyaka wang'e en ni gigi te jatend piny ne dak timgi e bwo higa achiel. Nyaka jopiny bed kod horuok. Wang'e ni piny tek. Lakini kata ne biro na azimie mokawo telo dako chopo singo mage te e bwo higa achiel. Nyaka ing'e ni e bwo higa achiel ni ema ichuoge tend migepe. Jotend migepe chako ng'ere, obed kod jagoro mongirore mare, ng'ere kod jotich e bwo migawo mare. Ochak manyo omenda. Kendo nyaka wang'e ni piny owacho mar Kenya Kwanza e kanyocha oloso budget mare mokwongo. Ma budget mare no bende pod nitiere kod ng'ikruok moko e doho koni gi koni. Koro thoth singo mane piny owacho mar Kenya Kwanza osingo gibiro mana keto e tim kaluwore kod budget magikalo. To mae budget mokwongo mane gitiyogo cha ne en budget mar Uhuru Kenyatta. Koro jopiny nyaka bed kod horuok nikech budget mokwongo mar piny owacho mar Kenya Kwanza e kanyo cha okal jumbe 3 mokalo. Koro gimosekethre onge en anene gibiro e kinde mane piny tek, uchumi ne oidho malo, dhano onge kod pesa, piny tek. Koro mino ka inketogi e angoch tiang'. Kata kamano thuolo pod nitiere. Gigi ne giwacho ni gidhi chopo singo te e bwo higa achiel. Pod gin kod higni 4. Koro wang'e gin to ka gitieko higni 2 gisechopo machal nade. Nikech ka iyudo ka gisebedo kod budgets 2 margi. Nyakoro Ramogi Jwang' ka erange kar kacha ange somo iwinyare mathoth matimore bede e kaunti ma Nyandarua thuolo te mana mar higa achiel mosechop kare moko bende mapok ochop kare nitiere kanyo mane gintiere kata bende ka giyawo chenro mopogore opogore mago mag yawo kembe mago mag loso chak gi mondo mamoko mantiere kar kanyo. Mano ite mar 4 kod mar 5 ibedo kod ng'eyo kar kanyo. Wadhi ane kamachielo bende nyakoro Ramogi Jwang' e ite mar 6 kanye mantiere kacha wechego mag mbom. Iwacho ni man en bomb blast kendo gima notimore kacha miruti nomuoch bor Nairobi kar kae. Iwacho ni kar saa 4 mano mar okinyi kanyo tarik 7 dwe mar 8 higa mar 1998 sigana ochiw kar kae kod jafwambo ma ne ntiere kendo mano dhi luwo. Ino kaka Chris bende ne wuok manyo chenro mopogore opogore mag Hustler Fund higni 25 mabiro ibondiko sigandi kaka omenda no noyawe kendo kaka oganda notiyo kode. Jafwambo luongo ni Stephen Muiruri bende koro chiwo kaka nonene mano ikindego kaluwore ni en otiyo od fwambo no mano mar Nation. Owacho ni wuok mana malo kanyo koridore piny. Owacho ni en mana tiyo gi stairs noko nyalo paro tiyo gi lift nikech kindego en mana paro ewi koki kirengo mana gik mopogore opogore. Sigana mochiwo kar ka wacho ni mar nyadendi moro ma bende koro ne tema ahinya yweyo kinde ma chumbe kachiel koda ka simiti kod blocks mane luware kacha kowuok kuom ot mane koro bombni nogoyo mano mar mbetre mar piny Amerika ni mane wiye. En sigana wacho ni obedo ne matek ahinya timo e ngimane kaka jafwambo. Masigana mikanye pek ite mar 6. En sigana malit. Sigana noyudo ka pod atin. Gimomiyo apare en achiel kuom noyudo kan dala Ugenya Kabuyu kucha. Koro kanyo nitiere anyuola mane owito wuodigi. Kendo ne en taya mar gweng'no. Ne Nyasaye oketunye ka taya mar gweng'no. Ne Nyasaye oketunye kamoko iluonge ni Joni. E gwenge mag Gotrembo. Ne pod watin to wawinjo ka dhano ywak. To ka wadhi ondang' matimre to ni Joni otho. Joni ni ne en sulwe e gweng' nikech ne osepuonjo nyithindo mathoth to ne en ng'at mane konyo jodak e gwenge mag Kanyaudo kod Gotrembo. Koro kawacho ino ni bombo muoch. Kwa winyo radio ni bombo goyo mbetre mar piny Amerika dho ne pod watino moko wang'eyo ni embassy en ang'o. Koro gima nyalo paro go en tho kuom anyuola achiel kuom ng'ato mane ang'eyo mane owito ngimane e masira makamano
kendo ne okelo kuyo ne anyuola kod jodak duto e gwenge mag Kanyaudo, ka achiel kuomgi ne otho e masira mar bomb blast. Kendo en akwayo ni piny Amerika ne giketo singo ni gibiro konyo anyuola mag jogo mane anyuola gi ohinyore kata owito ngimagi. Kata kamano en gima lit ni higni 25 bang'e nitiere anyuola mane owito jogi e masira mar bomb blast mar 1998 mapok oyudo kony kowuok e piny Amerika, kata doko ni piny Amerika ne osingo mar miyogi compensation. Kendo wakwayo od bura mondo luw wachni, nikech ido ka jogo ne gin breadwinners, to gin mane oti kodgi ka collateral damage, nikech jogi ne target America to ne gihinyo jo Kenya in the process. Koro piny America the least maginyalo timo en mar konyo jogo duto mane owito anyuolagi e masira mar 1998 kata ne oyudo hinyruok, nikech kisebedo incapacitated kopo ne in ka Cleophas kamae okinyi mondo e rupiny, to bang'e te yudo masira ido ka seche moko kata tiendi ong'adre kata lwetini notur, onego bed ni ichuli, nikech koro kinyal tiyo tijini ma kawaida mane itimo motelo ne mirutu makamano. Kendo pod wakwayo piny Amerika mondo opar jogi, omigi kony. Nyokoro moge joma mano sigana mantie kar kanyo bende ibo yude kacha yo makalo onde kacha ni recollections mano mabiro kacha e kinde ite mar auchiel kod mano mar abiriyo. Nitiere ywak e weche go mag chiwo hola no mano mar help ma bende koro nitiere kar kacha monego bed ni chiwo kata ikete tim mago ne jogo matimo weche gi mag masters kod mago mag PhD ma pod bende nitiere kar kae. Ang'ena waida ne thuolo mar nene mana kama entiere tung kanyo wacho ni koro mano help loan criteria for PhD contested in court. Koro weche gi bende ochopo e doho, oganda chom kama chalo nade ka koro sani iwacho ni ka nitiere akweda kotenore kod mago magina disadvantaged kata mago bende magina wuok e anyuola ma ochano e kinde gi bende. Cleophas, iwacho ni change is good as a rest. Seche moko nitiere ka lokruok bende ber mana ka yweyo. Kata kamano lokruok ok en gima imiyoga rwak kod jopiny mapiyo. Nyalo bedo ni jatend piny William Ruto chunye wuon ni kod chenro mar konyo jomochando mondo yud thuolo mar somo, mano mondo gichop lek margi kendo gikel lokruok e gwenge kod anyuola ma giwuokie. Nyalo bedo ni mano e gima ni chuny Ruto mar konyo jopuonjre ma ok anyuola mochando. Kata kamano paro ni ber, an kod shida man kod paro ni en e Kenya waka. Sasa mochopo ni idhi manyo jamochando, idoka jomochando hie mane kor gwenge kucha, mane Ugenya, Gotrembo, Kabuyu, Kanyaudo kucha, ok bi chop kuomgi. Ibro ido ni jomochando mibro chopo kuomgi jogo modak e slums e kuonde mongore ma Nairobi, Mombasa, Kisumu, lakini jomochando mane kor gweng Migori, mane kor gweng Mumias East, mawuok Mogotio kucha, mawuok Lamu piny iye kucha, ok bi chopie nikech nitiere cartels. Muskata kopo ni ing'iyo weche mag scholarship, nitiere joma oyudo ni yudo scholarship ok yudga, to gin jomochando to giriek to ok chopga kuomgi. Koro okan kod yien e Kenya kae ni gini dhi konyo jomochando e kor gweng. Okan kod yien ni nyithindo mariek mawuok e anyuola mochando e kor gweng ibiro chopo negi kod chenro ni. Nitiere jomoko mabro hijack chenro ni mar konyo nyithindo ma mok dwar kony mar sirikal. Akia kriteria mane magidhi tiyogo mar neno ni jomochando mawuok e kor gweng iye kucha, e remote areas, oyudo chenro ni. Nikech kopo ni ok ochop kuomgi e kor gweng kucha, to bayudo ni chenro ni ok ochopo lek mare mane jatend piny William Ruto ne dwa chopo. Nyokoro moge jwang ka wantiere weche go mag somo, wadhiane weche moko mag mibadhi bende gin mana piny kanyo. Iwacho ni e piny ka e ite mar abiriyo EACC bende koro chopo ne jogo ma osebedo kacha. Iwacho ni magi chudhe kendo jomibadhi. Iwacho ni e thuolo mag dweche 4 nitiere joma osebedo kar kacha, kata jal moro ma iluongo kanyo ni ero Daniel Munyuoki Wambua osebedo kacha kotiyo kaka accountant kata jakan weche go mag omenda mano ka Kenya Rural Roads Authority mago jokera. Gima tie kar ka Chris
wachore kanyo ni jalni en gi net monthly salary mano bang' kosegolne gik manie wiye kate gik mobedo go kar ka oromo oyudo osara maromo 55,607 to jalni osebedo kacha kanie bengi moro ka mabende noyawo account tiwacho ni dwe mar adek tarik 15 higani omenda maromo nade mano ne kukete account ne kacha $21,000 gi akanye ok oler kama omenda gi owuoke kata kamano ero doho koro chiwo chik bende koro ni mondo mi odin ne omenda go e bengi no kendo ma en achiel kuom wechego mag mibadhi ma pod imedo mana luwo. Akian ng'ano bende wero ni Yesu tiyo to aling' aling'a to akian en mare ng'ano matiyo to aling' aling'a ochiwo achiwa to $21,000 yo fuko mare to en ochamo ga 55,000 seche moko iwacho ga ni Nyasaye konyo ga ji koro akian mano Nyasaye to akian mano en kuo lakini wageno ni doho biro luwo wachno kendo neno ni to oyude yo mar adiera kose kamano mano bende kata ka iluwo kapod wantiere kar ka ng'eni waduogo od chenro mabiro bende kinde mabiro kar ka kapod wantiere ka achiel kachiel ni wendo bende ka osechopo machiegni ang' wadonje thuolo machielo mondo mwarangane weche mamoko mapod timore kar ka. Chris ang'eni nitie weche mathoth madwa aher mar mako kar ka to moro machiegni kod weche mag jal ma omito weche mar higni 50 ang'eni obedo kar kanyo kendo obedo thuolo moro manyime mar rango ni kata twech momigi ni gidhi chopo e yo machalo nade. Mano higni 50, jal machielo mi kata higni 70, mano jal momi higni 50 chako mede 20 wiye, nitie jal momi higni 80 mano gotenre kode kar ka. Adena ranga machinglo e ite ni mano mar 12 mondo mi ang' waranga ne kinde mabiro mano mantiere kar kanyo e ite mar 12 ka ng'irange kar kacha ng'eni kapod wamanyo ite no nitie machinglo mangi chiwo no pachi kanyo Chris kotenre kode to mana mondo mwaparnu chiro ma wacho ni idhi ger ka ero koro gintiere kar ka ite mar 11 dhi kache range kaunti ma Siaya mano wacho ni gero chiro mopogore opogore mantiere kar ka mano Gunja, Luanda Kotieno, Usenge mano kama gintiere kar kanyo iyudane kacha ka in ng'ama dwaro tendago dhiye kacha mondo mi rangi. Nitie moko bende mantiere counties ma Homa Bay iwacho ni kacha maka gedo mag chiro mamoko mantiere county ma Homa Bay wacho kanyo nitiere mar Rodi Kopany, nitiere Kadongo, nitiere Kindu Bay mago mantiere Homa Bay kar chung' od bura ma Homa Bay town, Kasipul, Kabondo Kasipul kod Karachuonyo ubed kar kacha kendo rangi achiel kachiel waranga ne ite mar 12 kanye kama ntiere katun makama Chris pachi mapie wiye kanyo mondo waranga ne thuond weche mantiere gazet ma Daily Nation ka koro ka watieko. Aneno ka machinglo matemo lieko no magi jodak ma masawa chiemo e wiko gin gi chiemo mana nikech ing'iyo yiero mar 2027 koro jatend piny kod jalupne Rigathi Gachagua okelo negi chiemo kaka achiel kuom yo mar sero gi mondo giser gi lwedo e yiero mar 2027 kanchi neno jatend piny pod ne e gwenge mag Mount Kenya region e limbe mare mandalo 5 e gwenge go kendo kane jalup jatend piny Rigathi Gachagua losi kineno ne owacho ni nasingonu ni kwa ka hotelo abro luongo Sagana State Lodge mondo ubi cham mchele kod ringo. Koro kane gichopo Sagana e chak juma mokalo ne giluongo jopiny ma jopiny ne uchiemo e kar jot maduong' ma jatend piny ma Sagana kendo ne itoko ni mana mchele kod ringo kane Rigathi Gachagua osingo ne jopiny manyiso ni gin jotelo ma chupo singo margi. Koro jodak ma masawa mar Kenya gimor nikech singo mane Rigathi osingo ne gini ka hotel wabuluongo luongo Sagana koro gitingo singo ka idhigo koro osemigi chiemo gin giriyo kod singo gidhigo 2027 nakoro boge jwa wacho ni he came he saw he conquered lakini donge iwacho ni give credit where is due. Gachagua ne osingo ni ka gikawo hotelo to jopiny mawuok masawa ibiro luongo mondo dhi e kar jot ma jatend piny ma Sagana mondo gichiam ringo kod ochele no mi giringo kod ochele ochopo kare nyakora moge jwang adani watie gazet mar The Standard kod ite mar 30 tuke mago mag sekondar madhi nyime kaunti ma Kakamega kanyo nitiere duoko moko marani mondo warangi. Nitiere tim mano goyo Kisumu Day iluonge na Agoro Sare first half kacha ne gisewuok 1-1
nutieko second half kacha koro ka giseloyo gonde 2-1 mano kacha kod Kiringari. St Anthony Boys Kitale odiemo sikul moro kanyo miluongo ni Matiliku Boys 8-0. Mano ko kacha e county ma Kakamega, mano kama ne wantiere kacha. Aning'e team mara en puoch kod pak ne Kose jashandore. Aning'e team mara to onge kae ne a support Jera Girls. Kata kamano piny en piny. Yes. Mano kama gintiere karka. Era ko nitie Shandarema. Agoro sare. Dagoreti hai bedo golo en gol achiel kuom skul no mano mar Serani. Mano kama gintiere karkanya kora Ramogi jwang ang'e rangi ane karkae. Chris. Yes. Ang'eni watieko gazet mage duoko mantiere karkanya kora Ramogi jwang. Shandarema ero logonde 8 kuom horo Harar. Mano kama gintiere karkanyo. Ang'ine duoko mamoko bende mantiere karka. Oyugi Ogango noloyo sikul no mano mar Kinale. Iwacho ni Onjiko Boys bende ne oyudo DM mano e tukego mago mag volleyball. Mano bende ka rangi ane karka loyo kacha kod Andersen kachiel kod ka team machielo ma bende ne oyudo DM kama ne Tumaini no kacha kod Namuela. Mano kama gintiere karkanyo kama ne gintiere kacha. Chris, eite mokwongo ka mar gazet mar Daily Nation. Waranga mapiyo nikech wendo koro kosechopo karka gimoda rango mago wechego mag junior staff ma bende ntiere karka ne warangi kata wechego mag mibadhi momipe karka weche mag lokruok mago mag Joyal Buche. Gino minyalo wacho wiye kanyo kod weche mag twak kaeto bende ang'o tika gazet. Ewi lokruok mag Joyal Buche jopiny kane goyo ombulu mar 2010 katiba mar 2010 ne gin kod geno ne gidhi chuogo bad migawo mar doho mochung' kar kende ma ok bitigo e weche mag siasa e chwalo agenda mag siasa. Kata kamano nitiere siasa nitiere penjo mathoth mosewuok e kinde ma Joyal Buche bedo transferred kata igolo e gweng' county achiel kitero e county machielo nikech thoth gitimorega bang' ka gisekawo chung' motegno e kinde buche ma gitelo negi. Koro ewi lokruok mane otim ne Joyal Buche ido ka thoth Joyal Buche mane olgol kowuok e boma ma Nairobi kata Milimani Law Court gin mago ma osekawo chung' motegno e buche ma gitelo ne buche ma seche moko obedo guonyo ne piny owacho kendo ma pod wan kod geno ni Judicial Service Commission kod bad migawo mar doho ok bitigo e chwalo agenda mag siasa. Wageno ni lokruok mane otim kod bad migawo mar doho ne Joyal Buche ne ok otim kaka yo mar miyo gi kum kaluwore kod chung' motegno ma gisebedo ka gikawo e yalo buche mosebedo guonyo ne sirikal. Mano e paro marwa. Odiochieng' ma kawuono twak chakore Bomas of Kenya. Bomas of Kenya en kama kod historia e pacho kae e weche mag siasa. Kata kamano wan kod kwayo ni e kinde ma twak madhi chakore wabedi kod political goodwill mono gik ma wach kaka kubedi kama by partisan mane wanene kinde mokalo ma kawuono wayiere kiny ok wawinjre. Wan kod geno ni twak dhi chakore kawuono kendo giket Kenya mbele mar neno ni piny Kenya ogoyo kang' kendo ochopo lek ma jopiny osebedo ka dwaro. Kik giket siasa mbele gino manyalo ketho twak makamae. Nyakora Ramogi jwang mano bende makelo e giko mar nonro mag gazet. Koro e gazet kae kang'i rangi e wacho ni ang'i nonia imbe yudo thuolo mar nyiewo. Wacho ni siling 60 Kenya ka, Tanzania siling 1,700, Uganda siling 2,700. Koro ka intiere karkanyo ibede kod ng'eyo ni gin weche mage mantiere karkanyo. Nakelo ni nonro mar gazet okinyi makano kod Chris. Erokamano ahinya kuom chopo na okinyi makawuono kendo odiochieng' makawuono mano kang'i chopo Bomas kawuono saa 3 Sharon nga wang' ni ka twak chakore achaka kama yaw live view kiyaw live view Greg dhi gocho ni koro kogochi ne gocha ne timako imiyo mana twak achiel kachiel ka wantiere karakacha. Nakelo ni twak e kora Ramogi jwang nyika Cleophas Oloch jakisumo kanya kwa Ramogi onya kachsango wabedi koro odiochieng' makara duoko twak wada penjo kanyo ni sirkal kungo pesa eyo machalo nade mano ka wantiere kodi kachiel. Chris dongo nere saa 3 onere saa 3 wang' aya nyakora Ramogi jwang oriti Masai